Ano George Bati to kama adwane mondo aket mondo jowete ga gi ong'e. Ing'ene an ase participate e yiero mar county kiyiero jotelo mag county go. Kendo kanye ma adwane mondo alere. Samilero no. Sami yiero jotelo mar county e party level ok ni population. Okay. Gima ing'eyo any delegates my various branches ka constituencies ka. Ema they assemble. Gima adwa ni Leon man do butikani aba se participate. It's okay. Delegates biro romore gi population mane ground. No. Gima dwani mondo apenje kendo ka. Kuom ranyisi kane an jalup ja kom mar duond bura. Kata an jakom mar duond bura ochore lemo machielo. Then ong'ito wachni ng'ama ne jalup nani samoro kuom ranyisi ichore lemo machielo kata ka oponi ok chore lemo machielo inyalo kawo ng'ato to bedo kanyo to lemo no itere kama chielo ma bende nyalo timore party koso en gima ok nyalre Donga mosa timore o mabe Yod bati mano nyalo timore to nitiere kaka onyalo chiende ground kuno gechige ni sama nyocha ne wayiero Homa Bay anan gi ng'eyo malach kaka kombe go no yiergi gechige ni Homa Bay wane migepe adek nitiere jo Suba kikawo Suba North gi Suba South constituency to kendo nitiere jo Wang'aora. Jo Wang'aora go koro ikawo Rangwe constituency gi jo Homa Bay. Kato nitie jo Ndhiwa kod Rachuonyo block. Rachuonyo block oting'o Rachuonyo constituency Kabondo Kasipul kod Kasipul constituency. Koro ing'eni ka oseyier ji makoro lemo mag party bedo say at county level. Koro regional balance. Nitie regional balance nyaka ng'i. Mane ma kelo wach moro ok a defend ne koro ka jadungo rata ochor to ni koro bedo kanyo. Kato bedo week kato ken week tada na wachi ni party nigi taratibu magitimo go yiero. Tang'eyo ana wuona ng'eyo kaka Mugah kamata ne jo Central Management Committee otiyo gi chik moro ne DPUT jalup jakom party nyalo act kapok gichano yiero grassroots election. Koro mano gitimo mana filling in. Alright. To gima adwa na wachi mano kumono ng'ata biro laro kom party ma Homa Bay kata wa Ndhiwa kata wa Suba South kata wa Suba North kata wa Kabondo Kasipul kata wa Kasipul kata wa Karachuonyo. Okay. Koro mano biro depend gi kaka National Election Board mar ODM ogolo timetable mar yiero. Kata kitimo filling in kata ka idhi grassroots election ma national. Watie kuru. Yeah.